Duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC sani kwayo apisa mag arita yo Imbo ma Kenya mondo otergi mibadhi e seche ma gitayo tijegi kaka yo achiel mar nyayo kwe gi ratiro e pacho ka, koloso gobila kod telo ma Imbo ma Kenya e sach nyasi mar arita manobagi e boma ma Mumias e kaunti ma Kakamega. Jata tije mar EACC ma Imbo ma Kenya Eric Ngumbi notielo ne apisa mag arita go ni mondo ng'e ni mibadhi en achiel kuom gigo makelo achiedh nade kochopo korka weche mag arita, kokwayogi mondo mi gisil lwedo okenge makedo gi mibadhi. Nolero ni mibadhi e sekta mar arita nyalo duoko piny yie ma jopiny nigo gi bad migawo mar arita, kamano nyalo rocho tudruok e kind jopiny kod tend arita e nyayo weche mag arita makare. So we can safely say that corruption is an obstacle to the efforts that are usually made to enhance peace and security, and therefore by effectively tackling corruption within the public sector and particularly in law enforcement agencies can boost efforts towards peace and security. Tafadhalini, tumesema we have those committees in place. Please let us keep them active, and he is ready. Whenever you have convened a meeting at your county level with your officers or your committees, if you invite EACC, they'll come. There's what they call public education and what? There's a department in the institution, your public education, because they said our priority is to prevent corruption, not to fight corruption. Kwa hivyo mahali ambapo kuna shida, hatutaacha tu tunyamaze. Kenya ikiisha, wewe mwenyewe pia utaishia wapi? Ndani. Si tunasikizana? Kenya ikiisha, pia wewe utaisha tu. So hatutaki tufanye hivyo. Tunataka sote tukiona kuna shida mahali